Ah, just a minute. I'll call you later. Hey, uwi yawa. Nyathi ma nyako ni miel ang'o ni yawa? Eh, jong'ano. In. Eh, to to kata kamano. Jo jo jodolo mag polo. Kamano. Wuoyo koda kawacho na niya. Iwacho nang'o? Mondo Oburu ochulwa mana pesa wa. An koro we anyisi mondo atiekni piyo piyo mara. An Obure ok anyal temone kata gi jo Mombasa kata didi. Yani ing'wana? Ing'wana? Ha? Ing'wana? Unakunywa pombe in my village. Chief ne in kanye are chon. Nyathi biro chon e gi mara. Iwinjo nyathi ma nyako. Ayudo kaka wuoye, gisro, gisro. Koro urechwara ni udhi wi wuochena. Adwaro wuochena. Nyaka tok rangach. Adwaro wuochena. Adwaro make gi kiboko. An Nyaka adwaro tok gate. wuochena. Jaduong' Nyagweno ojakuo. Nicha wacho In- ni in ing'e kong'o niya. manie dho nyando. In Kong'o ing'e no ni lor. ihero kodi kong'o. In imadho Kong'o manie dho kong'o nyando adwa mang'eny. ni lor. To kimadho kong'o mang'eny, Okay. siji, Del. Nyaka oko. an ibe jakuo. Kabisa. Unu jokuo, unu jokuoge, Kadi maber. unu jokuoge, unu jokuoge. Ugoya, ugoya, ugoya. Adwaro niya. Kochakore sani. Del mondo ogore e kor gweng' ka. Iwinjo jaduong' Nyangweso? Kata bunde miwa. Kata bunde miwa. Bunde odong' pesa mathin mondo wanyiew. Anyiew bundeni, to en be anyiew bundene. Eh, nitiere pesa mathin mwadhi luongo aluonga rambe, to kwasegoyo, to koro ng'ato ng'ato dhi ang'one? Gi bunde. Omiyo kochakore sani, kaka wachono, tich mondo obed on to, on toes. Lokri ane. Ehe. Achama chich. Attention. Attention. Ah, Tere training. to kata kamano, ang'eyo ni ong'e gima koro awacho. Kata kamano, chief. We an adhi. Koro iwinjo. Adok. Nyisa wach mogik kaka adhi timo e gweng' kacha. Tich awe lweti duto te. Magi nyithindo gi nyokwal koda. Awinjo ni nitiere kijana moro ma bende luongore ni chief ei gweng'ni. Obiro kowacho ni en wuod chief machon. Ng'ieuru, Wachna ang'eyo. manyeuru. To ka uyude, Niki emno ni chapuodhi mondo ichak tich. Nikech ok wanyal duoko gicha jaduong' cha mane chief machon nange kane itiyo. Nicha nyisi nang'o? Kuonde kong'o nowe aluf adi? okay. Ka nicha tiyo nicha duogo gigo mia adi? 100. Kanyo ema nicha duon chak go tich. Onge wach. Asewinjo wach Ni muwachono. tich kotami chief. Anyisi kaka jaduong' gweng'. Nikech an ema nicha puodhi. Tich kotami e gweng' ka. Wadhi ng'iyo solution. Round 4. Okay. Asewinjo kaka uwuoyo. Adhi timo juu chini mondo wang'e ni en wuod ng'a, oa kanye, dalagi ni kanye, To to nyathi kure. ng'a, kanege ni kanye. Nyaka ka weyni ge te. Omiyo an gi kibarua maduong' kabisa madwa nadhi atim. To otang' nikech kuma koro ochako nyonono, ochako nyono ang'o? Kuma lit ema koro ochako chieko. Ero uru kamano ahinya. Sawa. Chopuru gi kwe. Chief, wachopo gi kwe. Ero kamano. Kes moro amora mago sani ni lweti, an abiro to aling' imiyo discipline. Kata sende plane, Jaduong'. bedo kata okombe plane. Kata okombe ne to jaduong' Nyangweso. Bwana nipuonj Kiswahili nikech kes machielo ma wang' nwaluwo ma ok wabi wache gi dholuo. Eh, ero kamano ahinya jaduong'. Jaduong' ni tebe ma walo koda. Obiro gi wich moro ka wenyo dhi nyalo wich. Mano ikete chiemo mochamo. Ambe ok ayot, nyagi yawuoyi. Ambe ok ayot dala ka aritora. Obure! Obure! Nyaka chakre sani ok adwar wachni moro amora. Yaani bibed piny an gi wach moro madwa wachoni. Ah ah. Odni te asewuothe korido koda korido. Onge kit nyathi moro amora. Yawani bibed abeda piny yawa nyithindo dhi tugo. Ah ah. Aus. To kata mana thuru kucho. Onge gimoro amora kit nyathi moro amora mane nyuole kapod in e ich simba. Yawa ani bibed piny we weche mang'eny mag nyithindo mago ok weche monego bed ni wawacho sani. Aus. Abet katimo ang'o? Yaani bibed abeda piny mondo apim gima adwa wacho. Aus. Hey. Wach midwa wachono. Adwa ni wache piyo piyo kaka nyalore. Nikech sa oseromo mara. Yawa ani bed. Kendo adwa ni wache kachung' kaka chung'ni. Ah ah, wachna wacho mana kibeda ani bed abeda. Dhi mbele. Yawa bedi obure. Aus. Inyalo dhi mbele koso ok inyal dhi mbele? Yawa ani bed mondo apimni gima adwa wacho. Aya. Bed. Abiro bet. Eh. Gol chai ni e nyima. Ah ah, an Nyasaye bila bila kata matin yawa, bil matin, asayi bil kata matin yawa. Ing'e ni in osiepa mahero mok adwa ni wachwanyore weche moko Aus. matindo tindo gi yawa. Adwa ni wawinjre. Wawinjre, yani kuong ibil matin mondo wawinjre. Abiro madho. To mana ki promise ni miya nyathi. Nyathi amiyi yawa, ani bil matin mondo koka wawach wach nyathi. Kaw ibil kata dhok achiel. Iwacho ni nyathi miya. Amiyi nyathi, madha madha gini amiyi nyathi. Bil kata matin. Ok awuon nyathi. Idhi bile. Amba bile, kuong ibil. Kendo chai ni chwako mamit kabisa. Mit ga. Anyalo dhi kode mbele. Eh. Kamano. Mm. Eh. To gima timore, Eh. adwaro ni tich mitiyo. Ok iti kendi. Eh, dong tich to ji konyore. Akonyi tich. Eh. Moro amora minyalo timo. Kendo kata wuoth ma oko ni. Eh. Ok adwa nachak adhiye. Dong koro wan mana kodi ka. Ka. Aus. Eh. Ne ok amosi maber seche ka. Eh. Anyalo mosi maber. Koro chungi mos osiepna. Eh. Eh. Kamano. Mm. Bas. Ing'e ni ne min oda mahero. An be in e dichuo mahero. Adier. Eh. Tim niya. Tich moro amora midong' godo manyalo timo ni. Lewni, lewni nitie kocha inyalo luoko. Law kende. Mm. Iwinjo? Adwa ni katieko law, taluoko ni sende. Eh. Tatedo ni kuon. Midhi om nyaka chiemo e chiro. Nyaka pi adwa naomoni. Te, itim te. Kamano. Mm. Eh, koro, Eh. ah, chacha ni, adhi tieke. Iwacho ni adhi aluok sende. Eh, iluok sende. Aya. Eh. Eh, aluoko. Mi luok lewni go. Eh, taus. Miya law moro aloki. Kaka law kanyo, bag ni kanyo. Oh. Mm. Mm. Itim piyo. Aya. Hey, ne wene riek. Dongo duogo yudo kodonjo makende. Ok ayot. Dwa tiyo kaka guok. Dwa tiyo kaka punda. Luoko sande, luoko lewni, omo chiemo, bol nyaka luoka. Duoke kama. Machalo ang'o yawa? Odi. Oh. Eh, eh. Eh, karibu sana. Habari ya asubuhi. Ah, mzungu. Mm. Eh, Asante, asante. eh, in inyalo bedo kanyo. Kamano. Aneno ka ulemowa. Kamano. Mm. Yes, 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 Naona daktari. unatukumbuka. Tena tumeshukuru. Kabisa. Unakumbuka tulikuwa hapa Ah, mlikuwa hapa na nafurahia. wakati uliopita. Nafurahia manake naona wakati ule Mm. na sasa hivi Aus. tofauti. Eh. Eh, Aduogo, aduogo. aya sawa sawa. Naona wakati ule ulikuwa mkale Eh, lakini sasa naona ukarimu na tunashukuru. eh, Eh, mlitusaidia kabisa. asante. Mm. Kwa hivyo tangia siku ile Eh, umeona mabadiliko. iko mabadiliko kadhaa. Okay. Eh, wakati unaniona hapa Mm. sasa hivi niko na watoto. Una watoto? Una watoto? Ai, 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 ai. Mingi. Hongera, asante. Eh. Watoto Wengi tena. wengi Wengi. wengi. Mm. Obure. Eh, Aneno ka changes moko nitiere. Aweyo kar ka a. Dak anwang'e. Dak anene. Minot mane uneno no. Mane wan godo diere cha. Nodhi limbe. Kamano. To mwayudo ni. Ah, mobiro manitiere ni. Karibuni. Oh, asante, asante, asante. Eh, eh, aus. Beda beda ka. Asebet. Ma e e jaoda sana. Chief. Yeah, yeah, Huyu ndio yeah. mke wako? Huyu ndio mke wangu. Hey, hongera. Wakati huu. Na chief, unafurahishwa na jambo moja. Nasikia ulienda kuongeza masomo. Kabisa? Ambapo sasa hivi niko na madegrees. Eh, wa. Vyema. Congratulations. Si mnajua ya kwamba hii chief mimi ndio nitakuwa. Chief lazima awe msomi. Eh. Na wakati huo nitakuwa na bibi wangu mmoja. Yuyu huyu. Ya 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 hivyo vile unasema. Eh eh eh. Koro madam. Wach mane iwacho cha. Wase bet kod nyakoni higni ariyo kendo Nyasaye oseparowa gi nyithindo moko. Eh, nyithindo go onge aonga ka to gintie. Gintie? Mano ber. Gihero tugo ka jirani. Eh, koro kang'eyo ni nitiere ul biro mana lima. Donge kamano? Kamano. Eh. Koro minot, an kakwongo achakoni gi nyinga, an iluonga ni Dr. Sandra. Mano Sandra. To wadwa ni iluongo ni Dr. William. Koro nwawuotho e odi ka a, to wachak waduogo. Koro kwaduogo, to bimni nok wanwang'i. Dong' unyalo yienwa mondo mi wachak wapim kendo, mondo wang'i anena duoko mantiere. Alafu be wachak wapuonjre e gik mamoko. Oh, an be amor kuom biro maru. En mana ni waonge gi chandruok moro amora. Wan wan sawa. To Kando tunafundisha mambo mengi kama vile jinsi ya kuishi katika familia, lishe bora, yani jinsi ya kula vyakula tofauti tofauti. Na hiyo pia ni muhimu sana katika familia, ujue asubuhi, mchana, jioni unafanya kile wanasema balanced diet, mambo kama hayo. And apart from that, wapuonjo komo nyuol. Gi dho ngere luongo ni family planning. Mana kaka isewache Dr. Sandra, sani ing'e ni I'm familiar with you. Kamano. Eh, Koro nikech nosewacho ni ati un gi nyithindo to nadwa Eh. penjo minot ni to bo osetemo tiyo gi yo moro amora e yor komo nyuol. Eh, asetiyogo. Itiyo gi mane? Ah, ah. Mano kik udhiye matut ahinya. Eh, nitie mutiyogo. Kuna ambayo unaona inakupatia changamoto ama yani inakusumbua hivi ama uko tu sawa, haina shida yoyote? Ah, en maber. Eh, eh, wan wan maber kabisa. Eh, gimoro amora ma nuwachona cha, eh, asebedo katimo. Dong' dahero mar ng'eyo motiyo godo nikech seche moko bo nyalo gombo loko mondo mi achak apuonje nikech gin nini mopogore opogore. Gin yore Ok onyal gombo loko. Ok onyal gombo loko ber. Entie gono ber. Upande wa vyakula eh, tunahimiza watu Ehe. kule vyakula vya kawaida African food kutoka mashambani kama vile marenge utasatafuna mua wakati fulani njugu kidogo na matunda yeah, hivyo ndio vitu kila vinakupatia mwili kuwa na nguvu na afya nzuri. Koro chief, Eh, wan be wago erokamano Eh. kuom neni. Eh. Koro nikech nwabiro ng'iyo ngimau kaka chal. Kamano. To waneno ka Ruoth oritou. Eh. Koro dwaher mondo mi wawuog wan bende. Erokamano ahinya. Tumeshukuru. Eh, eh, to umadho chae no, usetieke? Eh, erokamano kuom Eh, eh, aus. Eh. Wako odak tije matin. Sawa sawa. Eh, eh, ako Auchop unya- maber. Haya, asante. Dong' idong' gi Yesu. Haya. Eh, nyaka e dhoot kanyo. Odika! Ichopo ka? Achopo nyathina. Eh. Eh, yawa. Kawuono tingirori manade yawa. Dong urita maber. Eh, obura nyathino nakoni nong'e rito. Ong'e doyo. Ong'e doyo. Eh, Eh. kawna bag minwa. Kawna bag nyathina. Eh. Udhi nade ka minwa? Wadhi maber. Eh. Ambe aka luwa biro ni anenu e jokama. Eh. Itimo maber. Atimo maber, mam nagombo u nyithinda. Nigombowa. Ani naleko u aleka. Aleko u aleka. Koro chuna ni nyaka nachop ka mondo mi anenue. Eh. Itimo maber. Wantie wangima. Nyako ma jaber. Ma iye yom ka budho. Wachi. Eh, to bura ni be nitie nyathina ni? Oh, bura nitie. Obura nitie? Eh. Oh, to niwacho ni abiro yudo mana dabo adek adek. Eh, wasia, waiya. Gi dhalego, goka ni waiya. Gintie, gin gi wuon gi e jikon kucho. Gin kuma gi e jikon? Eh. Ausle! Hey! Yathi nyathina ni to mora jowa to monego atikna gi suke ng'eya yawa. Owada. Eh, ituo nitie. Gintie. Adek adek. Igwaro obure rude. Iyom ka budho. Yom ka. Emomiyo nagoli thuru. Awe ang'iye joga gi. Ang'igi. Awe tuo ni jikon, wadonji. Wamosana nyithindo gi e jikon. Obure. Ai, obure. Eh, To nang'o nyathina? ber mama. Titi mana e jikon. Ah, ah, mama. Hey! Iwinjo? Asetedo chiemo. Kibiro ming'iyo. Mano oganda. Asetedo alot. Kae, naseluoko sende maber. Kendo dakuon bende oseyie. Mayo jewa. Ah, ah, mama. Ai! Ai! Ah, yaye. Ai! Ah. Apenji obure. Eh. To au magi timore nang'o? Ah. Magi timore nang'o? Penj aus. Aus emome, aus emoketa ka. Eh? Penj aus. Manyiso ni aus ema timo timbegi. Ah, mama. Wewe alos gik moko. An joma naboneno e jikon ka maurgo. An ema tinde atiyo tijegi te. Ah, donge aus kidhi kanyo. Aus sani ber marach. Aus ber malich. Itieka? Kamano. We apenj aus. Atiekora kodi obure. We apenj apenj aus. Ah. Wa wa warakre ga aus. Mama. Kanye tieko? Kik ipenj aus. Ah! Ok adwar miluongo ni wuoyo koda. Iluoko sende. To dakuoni e jiko. Oganda isechwako. Oganda. Ichwako ka oganda. An oganda mok acham ga we atiekra ga aus. Mama. Aus. Wachane madhe. Aus ne. Eh. Mok acham gik aus ne. Aus. Wachi. Ang'o maneno cha? Gimane maneno kocha? Gimineno ne en. Aus temo wacho ang'o? Gimineno no. Yani awuoyo kodi tidich koda simu. Ha? Idwa natimni nang'o? Ai Nyasaye, ma dhako mane yawa, ma mane? Ha? Ma dhako mane? Ma mane makelo na bura mane zira lugu nyaka se. Aus na wuoyo kodi tidich gi simu. Ah ah, idich koda simu. Miya simu. Ma simu manyani, adhi to awuoyo kodi to kiwinja donge? We walo. Hey, nyaka awuoyo kodi to kiwinja nikech idich gi simu, donge aus? Ha? Ma nyathi machalo nade ni en? Miya simba ka. Ha? Aus tujna oko. Tujna laro. Miya simba. Ere simu midwaro? Miya simba iting'e Ha? lwetino. Mano simba. Apenji, nyathina nyalo kelo ni diyo simu awuoyo kodi to nyathina luoko sende jikon, donge nyako? Miya simba mama. An Miya ema nakia simba. dalani, ma simu. Mano gima ok anyal wuoyogo kodi. Mama, idwaro nang'o? Apenji ni ere kaka inyalo kelo na nyathini tiyo tich luoko sende jikon. Hey, apenji mama, inyalo epukori ni e dalani kocha cha. Nibiro cheka e dalana ka gik matimo. Be oikonyi? Mama dwa ni nyiso kiti. Nyisna ka nyiso kiti. Itemo wacho nang'o? Ok inyal biro cheka e dalana. Adwa nyisi. Nyisa. An ema naori thuru. Kagoli e law nindo kod gwen. Kakeli e dalani. Mano adier. Nawuok e dier dalana ka. Mamini ripot ni nyathina ni. Iikna go nikech ma malaika ma ruoth okelo ni biro konyo piny ka. Tiketna nyathi luoko sende. Ha? Ne, nyako, wanuoni. Minwa ni nogore gi jo-China. Ma kiparo ni ber berie. Mama, nyise kiti, miye kata styles. Mane itiyo godo diere cha. Mane ji 100 ni kocha. To ji in ng'at achiel. Ji 100 against ng'at achiel. Mama nitimo ang'o? Ing'e ni nyathi ma nyakoni, apani owinja awinja. Yani chalo ng'ama winjo ngeche na doge. Mama, apogora mani golo ka gi kung fu cha. Ang nalengra kuomi. Ok ang yud. Apenjo more. Awinji mama. Ere kidi cha? Kidi moro mana wating'o ga ni. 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 Mondo anyis nyathi ma nyakoni. Ha? Mama iwinjo. Miya kidi. Weduoka. Sani koro weri gi kidi. Abiro gi remote. Ma kadiyo ni i. To koro ilokori ne Jackie Chan. Aparo ni ing'eyo kit Jackie Chan gi gik motimo. Mama dhi mbele. Ing'e ni ya nyako. Ing'e ni kidi cha noa. Eh? Ne wadhi piny to waduogo malo. Wadhi piny. Obore. Gone press up. Nyathi ma nyakoni ing'e ni winja. Owinji to pok oneni. Otieno ndalo rumo obore. Ang'eyo. Obore. Nyathi ma nyakoni ing'e ni dhi ane. Kasiri, tim piyo adwa deal kodi. Idhi ane go nyathi ma nyakoni. Mama, ing'eya. Wang'e okoro kudho. Mama. Mama, iwuoyo gi ng'ama mane? Eh? Mama, iwuoyo gi Mama, ng'a? mama koigi ting'isa biro. Iwuoyo gi ng'ama mane? Kineno koigi. Ka ngufu ne ng'eny ting'isa biro. Eh, nyathina. Eh? Iwuoyo gi ng'a, mama? Adhi nego, adhi nego ma. Adhi nego. Min ang'e ang'e maber ni pok ichako koka idwa Adhi chako. negi. Omera, adhi Ang'eyo negi. ngufuni. Idhi. Ok adhi. Idhi, ng'ano keli ka? In aturi. Ng'ano keli? Idhi. Mama omne Ok adhi. fuon. Idhi. Omne fuon. Duogi. Duogi aturi. Ok adhi. Ne iwinjo. We Mama wuoyo ok bi koda. tugo kodi. We wuoyo koda. Idhi. Aya. Kaw sigo. Idhi. Kaw sigo. Ok adhi. Kaw sigo. Ok awuog e dalana. Kaw sigo. Awacho ni ok awuog e dalana. Kaw sigo. Ok adhi. Nyathi ma nyakoni ong'eya. Mama iwinjo. Nyathi ma nyakoni ng'e ni Iwinjo. nabende. Kusomba ng'eyi ni berie. Ne pok achung'ni motegno Kata ber. mana tich mar loading ema nichako godo. Bi kaw sigo. Ok akaw. Bi kaw sigo idhi. Ok adhi. Mama Bi kaw kaw sigo sigo. gitene. Bi kaw Kaw sigo. sigo gitene. Eh? Luwa. Luwa gi begegi. Dhiga adhiya. Luwa. Be biro na ni liethore Ok na ibedi. wuok ne dala. Ok ibedi. Do koro ineno. Onge gima neno. Ok adhi. In idhi. Ok Sa adhi. ochopo ma koro ok inyal bet ka. In madwa dong' kodi ka be idwa somo. An ok adong' kodi. Ka tek tadhi mana gi minwa. Obore. Onge. Luw bang' mama. Mama. Obore. Awinji. Weche koro atieko. Dog itieko wach. Mae koro isegonya. Kamano. Ngufu osebiro. Mane tuo kode kuja hapa kwa kusoma. Kusoma. Yawa. Kusoma. Kusoma. Yawa. Mama nyangi. Yawa. Yawa. Mama let kama nang'o yawa. Idhi. Eh. Igola kendo koro igola go sigena te yawa.